Basi ne johera mag Lolwe TV, agone Nyasachwa erokamano kod okinyi motimo ng'wono mondo wachak warad kodi e yor yamo. O iluonga Reverend Ayub Ouko, an wuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Nyasaye gi ng'wonone otimo mondo abed tung' okinyi mondo walalre kodi e weche mag Nyasaye. O adwa ni mondo o asom muma madwa nawuoye e dakika ma Ruoth dhi miya. Adwa ni isom koda e kitabu mar Chakruok. Som koda kitabu mar Chakruok. Chakruok 49. 49 abiro somo matindo 23 kod 24. Oh, Mumb Nyasaye wacho niya, Jodwar nolawo Josef matek ka gibaye gi asere, to jateko ma Nyasach Jakobo noturo atungegi, kendo jakwath ma lwanda mar Israel nochodo leche mag ogich bedegi. Walam Nyasaye. Wuoro maler, Nyasaye maratego, Ruodh kwe, apuoyi kawali kameny gi duong'. Erokamano Nyasaye gokinyi, iseketo jogi piny mondo owinj kuomi. Ok en kuom teko, ok en kuom rieko, to en kuom nyalo kod ng'wononi. Ia malo ja Kalvari kiyawo winjo Nyasaye mag jogi. Ia malo jateko kitimo ng'wono ne ng'ato kod ng'ato. We nyingi yud duong' okinyini kech awali kayie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Oh, kaka asewacho mokwongo niluonga Reverend Tayo Bouko, wuod Nyakach Kandaria, alemo e kanisa mar St. Michael Fellowship Church, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Kanye ma wantie, mwatiye tich Nyasaye. O, ang'eyo ni johera duto te mag gweth mokinyi osebedo piny mondo owinj kuom wach. E kindeni, samoro dich nyalo bedo. Wan gi joma dwa dhi e puodho, wan gi joma be dwa dhi e ohendni mopogore opogore. Wan gi ji mamoko dhi e tije. Kaw ane thuoloni matin mondo walalre kodi e wach masechwo e dhoga ma Nyasaye oseketo e chunya mondo awuoye kodi. O, o, muma masomo e kitabu mar Chakruok 49 matindo 23 wacho ni jodwar nolawo Josef matek. Wan gi gima iluongo ni jadwar. Mano ema adwa nawuoye manok e thuolo ma Ruoth oketo mondo wawuo kodi. Wan gi jadwar. Ang'e ni ji mang'eny samoro ong'eyo jadwar mamanyo le. We wakawe e jadwar mamanyo le gi kaka otiyo. Jadwar kowuok mondo odhi odwar le e thim, ok ong'eyo gima odhi radogo. Ok onyal timo uamuzi koa ode, but en gima ong'eyo ni odhi e dwar. Odhi kamano ka onge gima oketo ni mae gima adhi duogogo. Nyiso ni en gima oradogono ang' nokaw. Oonge target. Mano jadwar. Sama ang' owuok, en gi guogige, ojihami ma kama ok onyal tunde, guogigo biro tundo. Jadwar seto bunge moro amora kama kani gimoro ang' owuoke. Kendo onge bungu ma jadwar biro weyo nikech osewuok piny mondo odhi odwar. Gima odwaro bo okia. Gima wang' oradogo, owang' oriwo e nyimeno. Mano ema ang' nopodhogo. Oh, jadwar en ka le owuok kata oketho cham kata oringe cham ng'ato mano okia. Gimong'eyo en ni en e dwar. Mano jadwar. Oh, to Mumb Nyasaye wacho gokinyi e kitabu masomo ni jodwar nolawo Josef matek ka gibaye gi asere. Jodwar nolawo Josef matek ka gibaye gi asere. Oh, Wang'eyo sigana malach mar Josef gi gik mane otimore e kindeno. Ka Nyasaye yie to ne ni kod Josef. Kowetegi ouse e piny Misri nikech lek manoleko. Vision mare ne lach kendo nyotane chalo ni ne rieny malo mag owetegego. Wach manomiyo sigu nodonjo ei owetege monyuolego mobedo uadui maduong' e kindgi kinene ka ng'ama biro kawo ludh nyinyo mar dalagi. Wachno nokelo sigu e kind Josef gowetege. Oh, ka Jakobo osebedo maduong' koro poro weche e wi nyithindo, to ng'ato ka ng'ato nomiyo lainde gi gima biro timore e seche mag gowo. Kaka janyuol ng'ato janyuol ng'ato ong'eyo nyathi ka nyathi gi kaka ochalo gi gowone. Inya yudo ka janyuol wacho wach moro kuom nyathi. Sama owacho ni to gino pok otimore. To oseneno gimoro ma samoro nyathino pok oneno. Ato koro wachno kuome. Moko osekoro mabecho, moko osekoro maricho. To kinono wechego mos, tiyudo ni wechego duogo timore achien. Nyiso nang'o? Teko nitie kuom lep mar janyuol. Janyuol nyalo kuong'o kata onyalo gwedho. Emomiyo nyadi mang'eny ibiro yudo ka nyithindo moko ngimagi okethore. Gima ketho ngimagi en ni janyuol nowuoyo to owacho wach moro ma ok odhi kare kuom nyathi kaluwore gi gima nyathino notimo. Ondik e muma mar ngeche 18 matindo 21 ni teko mar ngima gi mar tho ni e lep. Teko mar ngima gi mar tho. Wacho ni jadwar jodwar nolawo Josef matek ka gibaye gi sere. Jodwar mago jasigu, mago jok mane ok dwar ne ber, mago jok mane oa ne piny mane dwa tiekore kode. Jodwar nolawe matek ka baye gi aserni. To kata kamano, Muma wacho ni jateko ma Nyasach Jakobo noturo atungegi. Okinyi sama wawuoyoni, jodwar nitie moa piny ne miere gi rangeye. Gin wasik rangeyego. Mano chalo mano lawo Josef. Tawuoro jateko ma Nyasach Jakobo. Jal mabiro ani piny kata in. Ma wang'ni ne kotur atunge mag jodwar. Wan gi ji ma jodwar osemanyo. Kata okinyi sani ibiro yudo jal ma chunye lit kech weche mokale kech jodwar manye. Mago wasigu manye samoro osekete e kona dwa kawo ngimane. E kinde mwachomo mar Disemba jodwar ng'eny mamanyo ji kendo ibiro yudo kaka jali timore e Disemba. Wan gi jodwar madwaro ngima ji mag chunje mag mudho moko mag majini. E kinde ma higa gowo kama, ji mang'eny dhi singo e piny ruodh mudho. Miyud ka jomoko wacho ni an odwaro geche to osingo bas achiel ni ma to biro nego ji. Wachno timore e kinde ma ochomo December holiday kama. Miyud ka jochiende biro madho remb ji e ndara. Idwari e piny ruodh mudho. Mwacho ni jodwar nolawo Josef matek ka gibaye gi aserni. Kata mana in samoro nitie jowasigu mosemanyi gi aserni. Gisebaye kona ka kona. Owira Nyasachwa en Nyasaye ma jang'wono. Ema osetimo Mondo samoro iye pasirni mag jodwar. Jadwar okia en kata oyud mwanda mayach masani ogik ok obi dewo. En gima wuok ne piny nodwaro ring'o. Mano e kaka jasigu chal. En ochalo jadwar, oonge oruma. Kata oyudo mana le ma koko okonyore, ma nyathine thin. Mano ok ochuno jadwar. Kama kano a piny mondo odog gi ring'o e dala. Wan gi wasigu be nowuok kamano gi mirima. Gin gima gidwaro en gidwaro remo, giwuok piny mondo giyud remo. Giwuok piny mondo gitiek dala moro. Wasigu nowuok piny mondo girond dichuo. Giwuok piny mondo girond jal moro ma pache ler mosomo. Mano e gima jadwar dwaro. Okinyi ka wawuoyo kodi to chunyi nyalo goyo machiemo mine adier jodwar mose ani piny gin ok gidwa ni ber kigo okang' to gigo kodi gimoro amora mipango jodwar ok dwar giketi ka gi ka isetemo gima timi be koro ikia. Wakoni ni Muma wacho ni jodwar nolawo Josef matek. Ang'o ma lawi kata mana okinyi sani miwinjo ka tek kama igo okang' to go kodi kata obed jodwar mag chunje mag kansa mano nyalo bedo jadwar malawi matek ma kiyudo mwandu to gikawo e lweti midong' kamano kineno liel. Mago jodwar. Kata obed chuny moa malo mar dhier mar tok nyalo bedo jadwar ma in dhier lawi ka bayi gi sere onge giri maber minyalo mulo gik moko te miketo e lweti kethore mano jadwar manyalo lawi ma wang' kuma nise aye ichak idoke ma ji penjre ni yawa dong' nwang'e ni ndugu noseyudo tich mama ni nwang'e ni oseyombowa ang'o motimore jadwaro lawi ato juki gi sernige wach momiyo oketi wich kuot. Kawuono ber onge nikech ang'o? Jadwaro apiny ne mine gi yowuowi. Jadwaro apiny ne miere gi rangeye. Jadwaro apiny nyaka ne nyiri matindo gi yowuowi matindo. Jadwaro apiny nyaka ne jomosomo. Jadwaro apiny nyaka ne jomwandu gi jodhier. Mano ok odewore. Samoro en chuny dala malawo ji. Pichni odong' e korot mag graduates. Kech jadwar mar tho nolawo dalano to omako joma riek. Ywe kaburini ywe maram. Sama ing'iyo pichnigo, pichnigo emodong' kamano. Jogo to nosedonjo maram. Kech jadwar noa piny ne mierego. To wawuo kodi e wach mondiki. Muma wacho niya, jodwar nolawo Josef matek ka gibaye gi sirni. Ang'o mineno ka lawi mapek? Kata en chuny kwamo mar dong'. Wan gi joma jasigo tamogi. Ok gidhi. En billboard ma jasigu lando go dong' mar dalagi. Ji te dhi maber, en kende mane jadwaro lawe to make. Em osepenjore, ni to ang'o matima? Odong' komadho njaga. En okunyo cho. Jal monego bo oyud kare. Chalo ni rangach dong' kode. Gima time en ni jadwaro lawe to make. Kata ibed mana nyako, tiwinjo adier kaka idhi imbe osejogi, samoro itie ba. Weche mineno galagala nok onyuoli ni biro tiyo kanyo milele. Kata otami e odi, joma iyudo mana joma wuondi. Kawuono chunyi nyalo paro ma chunyi go mirek miyal gi chunyi kibedo mos ka wang'i dok e odi. Penjo to an ang'o matima? Nyiminega te oseyudo utegi. An gino dong' kore gino niang'na. Kata temo to ok dhi. Samoro manyuol kodi ema iyudo. Ma isepango nyithindo ma wuonegi opogore. Iwinjo gima timino. Mwacho ni jadwar nolawo Josef matek ka gibaye gi aserini. Kata gisebayi gi asere ma giweyi gi tuo. Chunyi neno tho, ineno liel. Muma wacho niya, wan gi jateko ma Nyasach Jakobo, jal mane oturo atunge mag jodwar. Jatekono nitie kata sani ne jal mawinjo ka jodwar okete ka gi ka, jal mawinjo ka wasigu odinone, kar kalo onge, kong'iyo mbele odinore, chien onge kama dodoge onyon. Mago jodwar manyalo ani piny. To kinyi wan gi jateko ma Nyasach Jakobo, jal mane oturo atunge mag jodwar. Kata okinyi ni awinjo kobiro turo atunge mag tuoche, obiro turo atunge nyaka mag wasigu moa piny ma ok dwa ber monyono ni omako ni handbrake. Wan gi jateko ma Nyasach Jakobo no. Yad kende man gi loch e lwete. Chunyi wuoyo nang'o okinyi kata obed kes ema jodwaro lawigo ato ketni kes magalagala. Iseyalo kes mi ol. Chunyi neno mondo koro ideri. Chunyi neno mondo koro ia ithoe. Chunyi neno ni koro onge ber mineno e pinyni. Wawuo kodi niya, mano chuny jadwar manyalo lawi e yor, e yor, e yor kes manyalo lawi kata giriembi onge kar donjo. Wan gi jateko ma Nyasach Jakobo mano turo atunge mag jadwar. Chunyi wuoyo nang'o kod okinyi dichuo? Kata in imanyo tich to ok iyud tich. Wachomo Disemba kama ji mang'eny time projects madongo. Sama Januar nochakore, nitie kaka chunyi nowuoyo mama. Samoro nubedo piny gi chuori mopango ni e Disemba kama wadhi golo dala. Wadong' gi ndalo manok wanyono Disemba. To jadwaro lawu pesa manupango uneno ka gino go yamo. Gedo no chalo past tense. To Disemba pok oloko. Nikech jadwar ma a piny ne ji selawu omakou. Samoro nopang ni dhi nyuomi nyako e Disemba kama. Koka pesa odhi olal. Samoro liel obiro. Samoro tuo moro a piny chamo pesa. Samoro dichuo moriembe tich. Ok ine ka gima nupango cha dhi timore. Mano jadwar. Jok mane olawo Josef atoba gi sere. Gilawu sani kama uchom onge. Samoro nupango weche mang'eny mondo otimre gi Disemba. To wan gi jadwar malawu uringo to luor kata itimo gik moko ma higa mibiro fundnie. Ineno ka dichuo wiye osebiro mawaya, samoro oyudo chot moro make, in koro ineni ka takataka ni gimikelo onge. Jadwar ema osebiro, jal malawe ok odwa bedo dwa goli oko e keny. Kata ibed dichuo isetemo mondo ikendi, jadwar otamore lawi, nyiri miyudo dhi weyi, moko dhi gi nyithindi. Ang'o matimi dichuo? Mano jadwar moa piny. Muma wacho niya, jadwar nolawo Josef matek ka gibaye gi serini. Jadwar ok ang'e kaka chunyi wuoyo. Be ineno wasigu ma piny marocho gi ji marondo chwo gi mon kata nonyuoli oko mar keny kama ichom onge sani idwa dhi kendo idwa tero dhok kama itere dhok be onge samoro nyako mane iyudo be nonyuol oko mar keny wach osechamo chunyu kaka utimru onge e akelo dwoko kinyi muma wacho niya jodwar nolawo Josef matek ka gibaye gi aserini to jateko ma Nyasach Jakobo noturo atungegi. Okinyi ni iwinjo nang'o? Iwinjo nang'o? Kata gi lawi gi chunje mag kisoni manego nyithindo okinyi gotieno. Iwinjo nang'o mama? Wan gi jateko ma Nyasach Jakobo manyalo turo atunge mag kisoni sani. Wan gi jateko ma Nyasach Jakobo manyalo maka maka chunje mag mer matur atunge mag chunje mag mer mag dong'. Wan gi jateko ma Nyasach Jakobo manyalo maka tunge mag dhier sani. Wan gi jateko ma Nyasach Jakobo manyalo maka tunge mag kes miyalo. Wan gi jateko ma Nyasach Jakobo manyalo maka maka tunge mag keny miyudo ka kere e lweti in kiyudo to kere. Wan gi Nyasaye ma jateko, jateko ma Nyasach Jakobo, jal mane oa ne Jakobo piny. Ka weche tek kod e dier thim, wang' Jakobo wuoyo kende. Wacho ni winjo, ka in irita, kimiya lewni gi chiemo e thim, in itaya madog dalawa, nibed Nyasaye. Kawuono dhako moro chunye nyalo wuoyo, kata iwinjo jaduong', kata dala dhi gi bathe, itemo choke to ok ochokre. Isewuoyo gi nyithindi kiketo piny. Sama wachomoni, gik mang'eny timore. In gigo baro kodi, onge gima ber minyalo neno. Wawuo kodi niya, mano jadwar manyalo lawi. Samoro olawo dalani oketo piny, samoro ma olawo dala omako gi lwete. Wan gi Nyasaye ma jateko, ma Nyasaye Jakobo, ma turo loch te gi lodi, ma turo teko ka teko mag wasigu, ma mako loch te nyaka mag juogi, ma mako loch te mag ojijo gi lang'o, ma mako loch te mag jasigu Satan, ma mako loch te nyaka mag tuoche sani. Chunyi wuoyo nang'o kinyini? Muma wacho ni jateko ma Nyasach Jakobo, jal mane oturo atungegi, marino mane mineno ka Nyasaye ok nyal, marino mane kata oseteme gi lamo, kata iseteme miwuotho, mama isetemo ahinya, kata iseteme gi manyasi, kata iseteme gi madha gamuonya, kata iseteme mondo olokni dhoch to gino otamore ng'iyi ang'iya kata obed neko mawilo wich wawuo kodi okinyi wan gi jateko ma Nyasaye Jakobo mabiro turo atungego mabiro turo chunje magalagala mabiro turo wach mineno ni pek e nyimino wan gi jateko ma Nyasaye Jakobo mowacho niya jodwar nolawo Josef matek ka gibaye gi asere to jateko ma Nyasach Jakobo noturo atungegi kendo jakwath ma lwanda mar Israel nochodo leche mag ogich bedegi. Lwanda ma Nyasach Israel en achiel tinende oromo nyaka chieng'. Here wach mineno ni tek. Lwanda mar Israel jal mane ochodo leche mag ogich bedegi. Samoro in ema inyalo neno ni gigo tek kech kaka gitimi, kata obed neko ma ng'ato ringo e chiro, kata obed ran mineno adier ni ng'ane to koro rangach odong'go. Wan gi lwanda mar Israel, jal mabiro chodo leche mag ogich bedegi, kata gisedhiri nyaka e wall, kata giliwore gikawo geno kuomi, kata girondo nyithindo. Wan gi lwanda mar Israel mabiro chodo leche mag ogich bedegi ma gimakigono, kata gimaki gi tuo. Lwanda mar Israel biro chodo leche mag ogich bedegi ma giweyi thuolo, kata gimaki gi ran. Lwanda mar Israel biro chodo leche mag ogich bedegi mondo giweyi thuolo, kata gimako obwongo. Wan gi lwanda mar Israel mabiro chodo leche mag ogich bedegi mondo giweyi dhi, kata gimaki gi dhier. Lwanda mar Israel biro chodo leche mag ogich bedegi mondo giweyi thuolo, kata gimak ang'o. Lwanda mar Israel nitie, jateko ma Nyasach Jakobo ok odewore gi mikale. Iwinjo dhako kata dichwo moringo wegi nyithindo e sa Desemba kama ma wachomo Krismas, wan gi jateko mar Israel, wan gi lwanda mar Israel, jateko ma jaka Jakobo no nitie. Chunyi monego wal ni jolweny, an tadwaro Yesu. Isetemo gi pachi, isetemo gi sombi dichwo, isetemo yoro olorore te. We watem Yesu, kata jodwar Lawi, kata gidino weche te. Okinyi awinjo dwoko ne jal moyie, okinyi awinjo dwoko ne dichwo moro achiel, okinyi awinjo dwoko ne keny moro sani, okinyi awinjo dwoko nyaka ne jaduong' moro, okinyi awinjo dwoko ne dala moro sani. Ka ng'ato chunye dwaro, oneno no ol kama ochomo onge. Achayo osechayi, osejari ndi, in ema osenyieri, in ema ji wacho ni ok inyal. Ji ema wuoyo, Nyasaye pok owuoyo. Mano jo asiki ema wuoyo. Winja to ruoth to wacho ang'o kuomi? Kichadwa na lam kodi. Kiloso yie maber mondo ine Nyasach Israel. Lwanda mar Israel no. Nyasaye ma jateko ma Nyasach Jakobo ka ok deani malo ka ok degolni wich kod gachaya ka Nyasaye no ok demak badi ma korachwich ka Nyasaye no nyalo jwang'i chunyi wuoyo nang'o be iwinjo ka dirwak yie kata jodwar lepo matek kata ne gimaki ma gimayi mwandu kata ne gichamo chuori odonje maram ka sani podi idong' kamano dhako in chik liel ng'ama dewi be onge ithagori gi nyithindo kamano ke jodwar nolawi to omayi dichuo idong' chi liel kapod itin kuma ichwe lweti be onge yuoche gi bogoni matek muma wacho niya jodwar nolawo Josef matek ka gibaye gi asere. Iwinjo okinyini wan gi jateko ma Nyasach Jakobo mane oturo atungegi, pok olewo pok odeko. Chunyi monego ywa wach ni kawuono awe kong'o, chunyi monego ywa wach ni kisoni ok chak cham nyithinda, chunyi monego ywa yie te wach ni winjo kawuono kata obed chuny dhier mar remo mano chando jowa ma nyako thagore to min gi be thagore dala kawuono inyalo tamori nikech wan gi jateko ma Nyasach Jakobo no wan gi jateko ma Nyasach Jakobo nyalo goni lweny ma ineno ka pek nyalo goni lweny mineno koriwe nyimi nyalo goni lweny mineno ka ok inyal dhiro nyalo goni lweny mag wasigu mag jodwar kata giketho ni nyithindo kata ginyono vision mari kata api noter mabor kama watune wadwa lamo kodi tinga tinga badi malo kama intie no kinyalo go chongi piny awinjo jateko mar Kalvari Simba ka yudo teko ruodh ler en kende akida mar jolweny en ema nonyono yamo chieng' onogo piny Gerasi none jatekono ka Yesu nyono yamo momo yamo biro jochiende mag Gerasi noneno Yesu iwacho ni wang'eyi ni Yesu ma wuod Nyasaye isebiro mondo itiekwa ka sa podi kata sani Yesu ngima Yesu nitie ne jal madware moketo chunye wacho ni an ema wasigu osesanda wacho ni an ema tuo osesanda wacho ni an ema chunye mag dhier oserana wacho ni an ema chunye mag kansa osemaya geno wacho ni an ema dhier osenyona piny jalno nyalo yudo ng'wono jalno nyalo yudo kech gokinyi jalni nyalo timne ng'wono kuom injili miyalo mar gony kuom injili miyalo mar teko mar nyalo mar Jehova kuom injili miyalo mar remb Yesu nigi teko kuom ketho loch ka loch. We walam kodi Ruoth ka chunyi dwaro kigo chongi piny bedna gi yie ndik ni yie en bedo gadiera adiera maonge kiawa ni gima onge nitie kata ineno koonge yie biro ywaye biro kele we walam kodi Ruoth Nyasaye maduong' mar kerubi asewali Nyasaye maduong' Asepuoyi ruodh nyalo. Iluongi achiel nyoro tinde ma nyaka chieng'. Okinyi ne chwo kod mon ogo chonge piny. Nyasaye par dhakoni. Osekalo weche matek ka jodwar lawe koni gi koni. Nyasaye ondike mumbi ni jodwar nolawo Josef matek ka gibaye kod asere. Dichwo ni wasigu osebago asere mag tuoche mokete piny. Dhako ni wasigu osebago aserni nyaka mag dhier kijana ni wasigu osebayo Nyasaye gi aserni nyaka mag koso tich to kinyi ni Nyasaye ondike muma ni jateko ma Nyasaye Jakobo ema notur atungegi kata sani kod okinyi aseoro teko kod nyalo mondo otur atunge mag tuoche mondo otur atunge nyaka mag koso tich mondo otur atunge Nyasaye nyaka mag kwang' mag kong'o mondo otur atunge nyaka mag njaga nyaka mag neko nyaka mag kansa e nying Yesu ja Nazareth wasemaye loch sani oonge teko kuom nying Yesu yud duong' miromogo jateko iyane ng'ato kod ng'ato malo sani ji duto mane opango project ma gidwa time Desemba Nyasaye waseketo weche duto te e lweti mano pango madwa dhi nyombo Nyasaye timnegi ng'wono nyaka mano pango Nyasaye midwa kendi Nyasaye timnegi ng'wono madwa dhi gedo Nyasaye Desemba Nyasaye timnegi ng'wono. Imigi fedha kod dhahabu kaka in e wuon-go. Ondiki Nyasaye e kitabu mar Hosea. Erokamano Nyasaye maduong' mar nyalo. Ariyo matindo aboro ni in e wuon fedha kod dhahabu. Kata mana okinyi ni Nyasaye oseketogi e lweti. An e gimalo riat Nyasaye. Par Lolwe TV Nyasaye kiting'o gi malo. Par nyaka joyalo mayalo ka duto te. Aseketo ng'ato ka ng'ato e lweti. Erokamano kuom seko chango jatuo. Erokamano kuom seko yawo yoregi. Erokamano Nyasaye kuom seko duoko keny mane kethore ni. Erokamano Nyasaye kuom golo jal mane kwame kong'o. Erokamano kuom seko waro ngimane. Erokamano nikech ja adiera pile. Alamo ka yie ni isetimo gik madongo. E nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Amen. O an mana wuoyo kodu iluonga Reverend Tayo Bouko awuod Nyakach kamoro ni Kandaria. O alemo e kanisa mar St. Meshak e piny Nairobi wan but Raila Education Center ka in Nairobi kidwa biro kama wantie. O kaw gari ka in town namba 8 Railways keli nyaka Karanja wan but Raila Education Center kanyo. Ka in Kencom kaw namba 32 keli lori Karanja wan but Raila Education Center kanyo. Nyasaye mondo otimni ng'wono ka ok inyal biro kama wachokore nikech bor mar piny. King'iyo piny kanyo ineno nembni ariyo mar Safaricom kod mar Airtel. Go nembni gago Nyasaye dhi timo ng'wono obiro lamo kodi ruoth e wach moro amora mikale kata jodwaro lawi moketi diere. Oh, Nyasaye mondo ogwedh osiepna George Lawi e piny Ahero kod Daktari Helen kod Kamwanda Medical Center oting'u malo. Nyasaye mondo opar ji duto te, opar Archbishop Ernest Ogina, opar jotich Nyasaye te kamoro amora ma gintie. Arwakou te e piny Kibra tarik 28 Jumapil. Wan gi nyasi maduong' kanyo e piny Kibra kama waleme headquarter marwa kaka Kibra Parish. Warwakou te wanabed garambe maduong' mar gero kanisa mar Nyasaye. Nyasaye mondo otelnu te, wachak warad kodi chieng' wuok tich mabiro saa 12 nyaka 12:30. Nyasachwa mondo odong' kodu, Nyasachwa mondo oparu te, Nyasaye mondo oting'u malo. Shalom, shalom, shalom. Achiwo.